Bas kawuono wan ka Jeff Wanyatanga an kaendi gi the new artist iluongo ne Onyi Mzazi. Onyi Mzazi ogolo thum manoma, makoro thum ma serious, makoro thum mathum. Nitie joma golo thum to gi thum mathum. Ingeni wan gi thum, kore ka wan gi thum mathum. Onyi Mzazi gena adwa ni sama adiyo gini to ji bende no suchi eka gi ng'eyi eka gi dhi kacha YouTube eka gi subscribe ni. La me kuda ero jawa Baba Joy Goni nyamtom Bablin wodo bediko Utawala Studio No minutieno nyapiga gama Witera machando jabondo Tieno nyathika kama wechera machando jawaya Na paro era nyathi maber Nukwaro ni pondo piny mane Na paro era nyathi mamuol Nukwaro ni pondo piny mane Machieng' ugo machako podho Nukwaro tiyo gedala Machako podo, no kwaro tiyo gedama. Dino litna, Machieng' ugo machako podo, no kwaro tiyo gedama. Mani luongo ni Onyi Mzazi. Onyi Mzazi. Baba iluongo ni dongo nyi. Yes. Wacho kone jogi nyingi. Iluongo ni Onyi Mzazi ma wuod bondo. Ma thumi maradi. Ma album na mokwongo. Gima mit kamani rangi wachi ni mae thum mokwongo bwana dongo walo giji. Unti ubira bwana mangato donje studio to sagol ma thum mamit bwana. Bwana udwa timo marach bwana. Kungi gole kata thum marach bwana. Winje uru thum manyino golo. Bise kete YouTube, ene YouTube donge. Kore kwa dwa kete YouTube sana. YouTube ni luongo ni? Luongo ni Onyi Mzazi. Kesearch Onyi Mzazi do YouTube channel mara kanyo. The YouTube subscribe na nyathene bwana. Iluongo ni Onyi Mzazi. Wacho mane to thum to metu achak no thum ni kendo bwana koro tadwa ni be bide makoro dwa ni bede komne mondo koro giwinjo thum ne manoma macha. Aya La me kuda ero jawa Baba Joy Goni nyamtom Bablin wodo bediko Utawala Studio No minutieno nyathika kama wechera machando jabondo No minutieno nyathika kama wechera machando jaboya wewe Na paro era nyathi maber Nukwaro ni pondo piny mane No kwaro ni pondo piny mane Machieng' ugo machako podho No kwaro tiyo gedala Machieng' ugo machako podho No kwaro tiyo gedala Dino litna Machieng' ugo machako podho No kwaro tiyo gedala Ya wandi uru kacha YouTube bar nyathini iluongo ni baba ndone gi nyingi. Iluongo ni Onyi Mzazi. Onyi Mzazi. Yes. Ma kore album ne mokwongo en ka Jeff Wanyatanga media. Nyithindo gibiro marach. Nyithindo gibiro mayore. Idhi kacha endo to subscribe igene ka keto ne ndeng. Media. Obembi wenyase. Na penji mami ya yuro tieno. Kangano miro menyako. Oma wapenja ni ngeni gimuchecha go ujok mogolo thum ka Jeff Wanyatanga ni omera thum mogolo mamit depo ni Jeff mani kono thum to golo nu koso lwet Jeff makoro winjore kodu. Thum andiko kenda ok andiko thum awere stage kawinjo kose juogi osedonjo talose maber golo thum ka ma imbi were gi juogi
Thumego gi jogi. Ne dikacha YouTube mare subscribe ne iluongo ne Onyi Mzazi. Onyi Mzazi okonu maber kabisa. Sani okorwa weche miwacho mang'eny nikech wadwani wagol down going artist. Wan wabiro gi upcoming artist. Down going dhi dala upcoming ema koro biro. Ok ochunowa. Ne thum wabogoyo. Thum ibiro go kendo mit maratari. Thum miketo ne thum igoni iluongo nang'o? Iluongo ni kedhi YouTube search ni Jaber Machon. Jaber Machon. Weri gi Jaber manyien. Wan koro wawero Jaber Machon. Wan kago Onyi Mzazi. Onyi Mzazi kijana matin wuod bondo kosi wuod kanyo. Wuod bondo. Dhie YouTube mare kacha cha endo tim kamano. Ang'ene Jeff nosetimo ne kamano gima Jeff morago en oyaw YouTube, oyaw Facebook, oyaw kure. Jeff Nyasaye dhi medi ngima. Jeff Nyasaye dhi medi mwandu. Jeff Nyasaye dhi medi dhako. Oh sorry. Nyasaye bo medi gik midwaro te. Omerano kadwa wacho mang'eny bwana. Dhie YouTube mare kacha chaga imanyo Onyi Mzazi. Subscribe. An ka kung'eyo pile wan wakelo joma nyien piny maru. Kendo kik uwach ni wayiero ng'ato. Kik uwach ni Omari gene tinde dwaro mana jok mosedhi. Wadwaro jok makore kochako. Nikech magi jok madhi mako piny. We joma osemako to dhi dala. Gin gicham ma gichamo mondo koro giwuog nwa e fere. Koro sani wadwani warwak ng'ato to kako Onyi Mzazi. Mawinjo thum nadwa mana ochakre kende manoma kacha cha endo. Kende manoma matin manoma. La me cura ero jawa Baba Joy Goni nyamtom Bablin wodo bediko Utawala Studio. No minuti eno nyapiga kama Wejera Machando jango. Wewe. No minuti eno nyapiga kama Wechera machando jangoma. Hey. Na paro era nyapi mabe Wechera. Meja. Maniluongo ni Onyi Mzazi bwana. Okwadwa ni wadhi mang'eny bwana. Dhie YouTube yud werte. Bwana subscribe ne uru nyeni bwana ne bwana konge subscribe imbe koro wacha gidhogi bwana wuoge joge gidhi. Yes, ne ma fans waduto te mawinjowa. Wakwayo mana gi muolo ne dhie YouTube kacha subscribe Onyi Mzazi. Ibro yudo thumbe na te. Mae album niluongo ni Nyasuba album oting'o thumbe 5. Ahero ute. Winjo. Yeah. To kata in mok in fan wa. Bede fan wa dichiel. Sawa mit maratari an gi nyinga pod iluonga ni Omari nas dhako ngode ne gichake kore 12 to pod ichwako sitirungi. Omari cheno jamane mbele wan cheni moneno mbele mwayoko nyalo dendo ni Omari dhako yie miyo chwore alot to bede gi mamit. Waro murukende baba bukelo nyathini e celebrity gossip kata super sato machiegni interview biro.